Jatend migao mar mwandu mag bulo Ali Hassan Joho dwaro jotelo mag dhood Nam Chumbi mondo oket pogruok margi mag siasa tenge kendo chop singo magi. Koloso e kinde nyasi mar Iftar kama oriwore kod jotelo mag dhood Nam Chumbi. Joho wacho ni gwenge ma kono osedong' chien e weche mag dongruok ka koro yango ni riwruok mantiere e kind jatend piny William Ruto kod Raila Odinga geto kelo achiel e gwenge ma kono. Owacho ni piny owacho ma broad based biro konyo tieko chenro mag dongruok mosebedo kokwamo e gwenge ma kono. Tuna ajenda ya watu wetu ambao tunawakilisha na ni jukumu letu kushikana pamoja ili tuweze kutimiza yale matarajio ya watu wetu, na tuomba Mungu atusaidie tuweze kukamilisha matarajio hayo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ikiwa hatutaweza kutimiza malengo yetu, sidhani kama kutakuwa na wakati mwingine isipokuwa huu. Kwa hivyo ni shukurani, na tusiwe tena na tashwishi ya watu wa pwani kwamba hawashikani. Hiyo ni historia. Tunaangalia malengo ya watu wa pwani. Tunajua kila pahali kuna nahodha, chombo chochote kina nahodha, na sisi wa pwani nahodha wetu ni Waziri Ali Hassan Joho. We want the bigger share of the cake 2027. We are not looking into being just invited into government, not just to work for the government. We want to be there. Sisi tuko pamoja na inshallah tutaendelea kuwa pamoja inshallah, kwa sababu tuna majukumu ya kuongoza watu wetu na tutawaongoza kwa sababu wanahitaji sisi, hizi nguvu zetu ndo ziwasaidie maisha yao yawe tasonga mbele, hususan wakati huu ambaye serikali imeshikana, watu wameshikana. We have no now, we have no excuse for whatsoever circumstances that we can't help our people today because we have a say in government, sio? Kama watu wetu hawasaidiki sasa, hawezi kusaidika tena.